IBC servers. Duond bura mar ODM olalo kombe ariyo mag kuonde chung'od bura ma Magarini kod Lagdera maluwo ng'eto mar doho kawuono. Jaod bura ma Malindi Harrison Kombe owito kombe bang' doho ma Malindi ng'ado ni yiero mare ne ok otim e yo makare kata yor chik. Ka jaod bura ma Lagdera Abdikadir Hussein to yang ni loch mare ne nigi chochni. Diana Olonde miyowa mathoth. Eng'eto mare e doho ma Malindi, jang'ad bura Alfred Mabeya olero ni chenro mar kwano ombulu ne orochore, kaluwore ni ombulu moko ne oriwo ataro mar kaka nochwalgi ni jokweno. Mae nomiyo kombe loch ewi japiem wadgi Stanley Kenga ma duond bura mar UDA. Yiero no mane otim tarik 9 dwe mar 8 mar higa mokalo noyango Harrison Kombe ma ja ODM kaka jaloch gi kwano ombulu mar 11,946 kiluwe gi Stanley Kenga mar UDA gi ombulu mar 11,925. Michael Kingi mar PAA kata Pamoja African Alliance noyudo kwano ombulu mar 7,921 e kind mamoko. Stanley Kenga mane ochwalo kwayo makamane nyim doho onyiso mor mare kosingo bedo jaloch e yiero mabiro timore machiegni kaluwore gi chik mane doho nogolo. Tunataka tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia tushukuru mahakama yetu kwa sababu leo haki imetendeka. Ule ushindi ambao walitunyang'anya leo mahakama imethibitisha. Ombi langu ni kwamba wana Magarini kikamilifu tutashirikiana. Na hii ni nafasi tumepewa ili kuweza kuitumia kikamilifu tuwe ndani ya serikali. Tunaomba rais wetu, sisi watu wa Magarini tumesimama kama wana Kenya kwanza. Tunamuunga mkono Stanley 100 chini ya 100 ya kwamba uweze kumpatia mheshimiwa wetu sapoti ya kutosha tutakapoenda ground. Kombe mane otiyo kaka jaod bura tielo ariyo chakre 2007 nyaka 2013 kod chakre 2013 nyaka 2017 noduoge od bura bang' bede koyo kuom higni 5. Komachielo e yiero mar kaunti ma Garissa, doho mamalo mar kaunti ma Meru ong'ado oko loch mar jaod bura ma Lagdera Abdikadir Hussein Mohamed magiwacho ni nobedo gi mibadhi modhuro mane oyange kaka jaloch. Abdikadir nobedo jaloch gi kwano ombulu maromo 5,939 kiluwe gi Abdikani Zaitun gi kwano ombulu maromo 4,863 kod Mohamed Hire mar Kanu mane oyudo ombulu 3,277. Abdikadir kata kamano okoyie gi ng'eto ma doho no kokwayo kinde mage mondo chwal apil mar ng'eto makamano. This ruling or this judgment seeks to stop the good work we have started or we have done so far, but we will definitely appeal. I've already a stay order has been granted pending appeal. The most important thing is that I'm still the MP of Lagdera. Yodak ma Lagdera obedo gi paro mopogore opogore maluwo ng'eto ma doho no. Sisi ndio tulikupeleka bunge, wembe ni ule. Najua kwamba na imani na pia wananchi watakubali kwamba hata uchaguzi ikirudiwa bado tutamchagua mheshimiwa Abdikadir Hussein Arabdur. Sisi tunafurahia hiyo by election, ndio tunataka tuchague mtu wetu ambaye sisi tunataka, na mheshimiwa wetu amefanya kazi mzuri sana, amepeleka hiyo case na kafaulu. Tinkoro dong ne IBC ndiko ne speaker mar od bura mamalo mabiro podho IBC yango kombe ariyo go thuolo mondo tim yiero ma adundo. Diana Olonde, Ramogi TV.